Jochung mag wards kata MCS mabende yande no yudo tiko mar ODM e Kaunti ma Kisumu. Ojiw mondo oti matek maneno ni duond od burano ero umbe mare omedore kor gwenge mayudore e Kaunti ma Kisumu. Maendi en jipo mabende ogol kod okil Tom Ojienda mabende laro kom seneta e Kaunti ma Kisumu. E kinde mabende Romo kod jochung malaro kombe mag wards gi otiko mar ODM Romo ne obedo e boma ma Kisumu. Romo no ero mabende no bagi gi okil Ojienda owuon kuma bende osingo biro siro jochung go eko e yor chiwonegi omenda mondo mi giti godo e neno ni gilando mbi mar duond od buch ODM e kor gwenge ma Kisumu County. MCA ma Milimani Ward Migosi Adwinyang opako okang' makamano ero kosingo ni gibiro tiyo kamoro achiel kaka MCS moyier kod otiko mar ODM mar lando injili mar duond od bura mar ODM motelo ne yiero ma dwe mar 8 mar higani. Now, today we held a meeting with the 35 MCAs nominated by ODM to run for MCAs for the various wards. And we have all resolved to support the Orange Democratic Movement, ODM, as the party of choice for Kisumu County. And we will urge residents of Kisumu County and everyone else to support ODM so that we are able to deliver to this county and to ensure that the 35 nominees get elected to the County Assembly of Kisumu. I think for us it is simple. As we vote for Raila Amolo Odinga the 5th, we will urge our members to vote for Professor Peter Nyong for governor. We will urge all our members to support the nominees for Senate, the nominee for Women Rep, the nominee for Member of Parliament under the party, because Raila Amolo Odinga needs a base to deliver to the people of this county and to the people of this country. I think that is all. Gi Senator Marwa mtarajiwa Professor Tom Ojienda Senior Counsel wabedo ka kendo wawuoyo kaka nominees mag ODM e kom mar MCA e wards wa 35 mantie e county ka. Kendo wawuoyo maber kendo senator o facilitate kaka wabro move in our respective wards. Kendo wabro bedo gi rallies kendo senator owacho ni wadhi campaign kochakore governor nyaka piny. Kendo owacho ni obro support wa gi logistics kwatimo rallies wa mondo wa ensure kata wa bed gi geno ni chama wa mar ODM mar Raila Amolo Odinga dhi bedo president tarik 9 dwe mar 8 obedo gi kombe mang'eny e Kisumu County ka. Nikech ung'eyo ni Kisumu County ka ema chalo dala gi Raila Amolo Odinga. Ka ODM okoyudo tickets mang'eny to party mar Raila mogolo Raila mar Raila ochungo Azimio wabiro bedo ma ok ber. Omiyo wan wakwayo jo Kisumu County mana gi muolo nikech jakom nyocha osegolo manifesto ne. Professor Bedila igolo manifesto ne, Professor Nyang be igolo manifesto ne machiegni maluwore gi manifesto mar Professor Peter Nyang. Wasetudore gi Senator Marwa kendo wacho no bro make sure ni wan kaka MCS morado ka ubro tiyo gi teko ne te gi mwandu ne te mondo wa ensure ni 6 piece odonjo kendo MCS odonjo te. Adwoko ne nomini Marwa manyakachi bero kamano wuoyi matin Vincent en bende kaka ung'eni en wuoyi man gi nguvu. En bo make sure ni nominis gi obro support gi eyo monyalo. Ka ng'ato timo gimoro maber to nyaka gone ero kama. Kech ng'ato ok nyal timo gimoro maber to ni wan walinga to kata wan be wasetimo maber to wan watimo maber gi dhowa kwalando party. Jomoko tiyo gi mwandu to wan watiyo ng'ango gi dhowa. Kech ochalo mpira, omiji talent mopogore opogore. Jomoko bere wach, jomoko bere mwandu. Ero kamano.